Moko ma ng'ato otimo to ok onego bed ni wi ji wilgo. Dine wek lok gino ditinde ji ok penj ni to yoni to nogere gi concrete nang'o? Nogere gi concrete nikech Raila Amolo Odinga ema nomiyo oger Mbagathi Way gi concrete. To e thuolono naparo maber ni yono onego bed gi nyinge. To kata obedo kamano, wanyalo chako yudo gimoro achiel to kik kal ariyo e town ka town. Mondo kiwuoyo e Raila Amolo Odinga to wang'e ni iwuoyo e the former Mbagathi Way. Nikech jotelo bende nitiere mamoko chunygi ok bi dwaro mano. To kaluwore gi ka lweny ma Raila Odinga osego ne Kenya higni mang'eny gi, Mombasa be iyudo gimoro ikete nyinge gi taonde mamoko kaeto ber. To kik wakete, ing'e ni ndalo moro Moi ne president ma gimoro amora ne idwa chak Moi. Idhi e kaunti achiel iyudo nitie skunde ang'wen ma nying gi Moi Girls. To kichak idhi kamoro Moi Stadium, kichak idhi kamoro Moi nodwa bedo mang'eny ahinya. To bende mano notimore nikech notiyo Kenya higni mang'eny maonge ng'ama biro chako tiyo Kenya kendo. But nyaka wayier ni Raila bende osebedo jatelo ma mbine ni malo chutho e Kenya kuom higni machiegni chopo 30. Ing'e ni Kenya ka kata ni ibedo president to teko mar jopiny to Raila ne nigo maloyi. Ma kosiemo ne jopiny ni kiny utim kama to timo molo kata kaka president diwachi. Omiyo mano nyaka obed ng'ama rapar nikech en ng'ama shape the future of the country. Onyalo mana miyo jaocho thuolo mondo onyiswa rapar mar Raila Odinga mondo omienre e chuny oganda nyaka e wang' oganda mondo obed nying mibiro ne e thuolo mang'eny inyalo tim nade? E, apani ko, komedore gi ma jaduong' Odoyo osewacho, statute moro ma oting'o image ne kata ka inyalo mede kata kaka roundabout ma gine ba former Mbagathi Way former. Koro iketo statute ne moro kanyo ero maber mogine mochong maber e kaeto bas ber ka bende ichako iyude kar yueyo moro the gardens moko ma miginegi kar yueyo moro mopidhe lum maber gi yiende moko maber mogine ma bende ji nyalo dhi yueye ikwe wich bende ber ka inyalo ng'iye kamoro ma strategic maber kata ka Kisumu kacha kata ka moro oyudne Nairobi ka gik machalo kamago and then stories maneno the tale stories historia mano ginegi koro bedo compiled maber kaeto bas iketo e archives.